Machiegni kendo e kidieny mar lesson kaka asenyisi, ne wadonjo e kidieny mar lesson mondo mi wadhi nyime gi chenro mar wuodh geno. Sabato mano ma bende ogik e dwene mar 7 kendo ma watieko godo e dwe mar 7 ka wadhi nyime kae to kod puonj marwa ma osebedo kuwa puonjore quarterly osebedo kwa ng'eyo yweyo kuom Kristo. Kawuono wadang'e anena thuon wach ma bende nitiere buk mar Mathayo minyiso ni Biuru Ira. Biuru Ira mane wach ma bende wadang'eyo odiochieng' ma kawuono kinyne kaka nasenyisi ni wabedo gi jayalo Dickson Odiwuor mar Kachoke SDA ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono kapok wadhi nyime to abiro yawo kod alamo olemo. Odwoko ni kamano kendo Jehova Nyasaye kuom miwa thuolo okinyi masani mondo mi wanon wachni. Roho mari maler otelnwa nyaka watiek e nying Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy day. Machiegni ahinya jayalo. Juma mokadho kae nwang'eyo wach mamit ahinya ne nengo mar yweyo. The cost of rest ma bende nwang'eyo gik mathoth ahinya kare nengo mare nitiere. Omiyo odiochieng' ma kawuono wadang'eyo Biuru Ira. Mane thuon wach ma bende nitiere kaka wach wich wuok no e buk mar Mathayo 11 wasne 28 ma bende koro lerwa kanyo kata ji mathoth bende oseng'eyo kanyo wacho ni Biuru Ira un duto mojony kendo muganguru mapek to anatim ang'o anamiu yweyo. Mane wach ma bende koro nitiere kendo kisomo gima jandiko nowacho kae wacho ni mano en singo malich miwuoro manade momiwa kaeri gi Yesu bang' weche duto en ng'ano kuomwa ma e kinde moro pok owinjo ka ogangore mapek kata ka en man gi tije owuon kata obedo ni mane okang' ma wakalo e kinde ka kinde to nikech tich kod pek mayudore gi ngima kelo donge ogundho. Omiyo Yesu nyisowa ni ka ni en adieri ong'eyo okang' ma wakaloe bende en adiera ni onyalo konyowa. Mano tiende ni ka wayie mondo koro otim kamano. Mano wach ma bende wadang'eyo jayalo. Thuon wach wich no kowuok e Mathayo 11 ne 28 ndiko ma bende obro ng'eya kochakore kata 20 nyaka ochop 28 jayalo. Ang'o ma bende koro wa expect puonj koteno gi yweyo kuom Kristo. Thuon wach ma wuoye kota. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV, erokamano japuonj wadwa. Isewacho weche madongo ahinya kanyo to yiena mondo achak anuo moko manok mondo wadhigo e nyime. Kendo e puonjruok ma kawuono wan e puonj mar 5 ma chutho wuok kuom Biuru Ira. Nyiso ni luong ma itimo to ng'ama time en Yesu. Yesu katime to nitiere weche 3 madongo ma Yesu miyo otimo luongno. Kendo chutho wabro nono gi achiel kachiel kaka wamedo dhi nyime kod lesen marwa ma kawuono. Namba 1 nitie ng'ama chiwo yweyo. Wabro nono ng'ama chiwo yweyo no to en ng'ano. Asto nitiere oganda mogangre mapek. Kendo bo wang' chieng' kae dhano duto modak e bo wang' chieng' kae kata mana kipenjo Raila kata penjo mana ker mar piny kata di penjo mana jok madongo mag piny kaachiel kod jok matindo duto tibiro fwenyo ni waduto nitiere pek ma wakadhe. Nyiso ni nitiere gangruok mapek ma nyithi Nyasaye kadhe. Okay. Nitie okenge moko mag ngima mochuno. Nitiere ng'ato ma sano dak kod bor moro mokot kuome, nitiere ng'ato moro modak kod adhola moro maduong', nitiere ng'ato modak kod weche moko mag alsa, koro gin tuoche mopogore opogore, koro mago okenge mwakadhe. To nitiere luong ahinya e puonjruok ma kawuono ni Biuru Ira. Nyiso ni wabro nono wechego kaka wadhi medo dhi nyime. Yiena mondo achal ng'ato ma wacho wach mogik mondo mi atieki. Yesu nyalo konyowa mana kawa yie mondo timo nade mondo konyowa. Yesu ma walamo nyalo konyowa mana kwa yie mondo konyowa. Wabro nono ni ere okenge ma Nyasaye kata Yesu Kristo nyalo konyowa godo. Ere kaka wanyalo yudo yweyo ma Yesu wuoyo kuome ni. Bang' weche duto wadak e piny ma bang' richo Jehova nowacho ni Adam ni kuom luch wang'i inicham kuon. Kalure kod buk machakruok 3:19 omiyo waseng'eyo gima tiende en kowacho ni mondo watim tich kendo mondo wating' ting' ma wanyalo nenore ni tek ahinya mondo ng'ato ting' to moloyo ka wan kendwa wawegi to kwanyale. Erokamano ahinya japuonj, wabro medo nono mathoth ka wamedo dhi nyime. Erokamano ahinya waseng'eyo kanyo ma gik ma bende koro wadhi ng'eyo ni Biuru Ira. Mano wach ma bende koro miwa kanyo. Wadhi ng'eyo anena wes no ko chakre 20 nyaka 30 ma bende kwadhi chak tich nyaka chopo odiochieng' mar tich abich wadhi ng'enje matin jayalo mondo wang'e ni to koro ang'o ma tiende wechegi mago motegno ahinya ma bende nitiere kae. Wang'e na wach ma ka waseng'eyo Biuru Ira ma bende ma entire week to koro nyisowa ni anamiu yweyo. Mane wacho bende koro nitiere kana mane mumana kisomo Mathayo 11:20 nyaka 28 konyo. Tibro winjo mana kaka nasenyisi gik ma bende nitiere kanyo. Iwacho ni
Yesu wacho ni biuru ira un duto mojony kendo ganguru mapek to namiu yo ma oseng'iyo kacha. Kendo wacho ni ne yo ma bende nomiyo wachni owache kendo wacho ni kore kaka Yesu koro ne miwa yweyo. Iwacho ni mana kaka timore kodwa duto Yesu ne ok wuoya wuoya mondo mi wawinje maber. Dwarore ni mondo wang'e adimba ni wuoyo kuom wach mane kinde mane ogolo e wachni, to moloyo ka wadwaro ni mondo kik wawinj gima ne Yesu wacho e yo marach. Jalo kai anamiu yweyo wasechako koro ng'inje kacha the verse apaga chiel pariyo kod aboro cha. Ang'o ma bende koro kai samoro nengo mane ma bende nitiere godo kuom ja Kristo. Erokamano ahinya. Nyalo bedo ni kore ka janeno yao TV mare wawuoyo puonjruok mar abich mawuoyo kuom Biuru Ira wan tich ariyo mawuoyo kuom anamiu yweyo. Erokamano ahinya. Japuonju ka jandiko poko owacho gimomiyo oluongowa to nitiere weche mokwongo wuoye momiyo luong biro. Namba 1 en kaluwore kod buk mar Mathayo 11 wesne 20 nyaka 28. Yesu kapok ochiwo luong to wacho gimomiyo otimo luong. Ang'o omiyo Yesu timo luong? Gimomiyo Yesu timo luong en niya, oganda manobiro irgi mar mondo onwang' konyruok, oganda go dagi biro ire mondo onwang' resruok kuome. Mano wach mang'eyo mantiere iye kanyo. Buk mar Mathayo 11 wesne 20 nyaka 28 yien amra somo weche moko manok ahinya e buk mar Mathayo 11:20. Yesu nochako wuok kuom mier mane otime honni mang'eny korogo ni jomodakie nikech negi tamre loko chunygi. Namba 2 en ni oganda mane Yesu wuoyogo negi daki loko chunygi. Koro Yesu kong'iyogi to neno ka en kod chuny lit ahinya. Gimomiyo bedo kod chuny lit en niya, jogo nego bi ire mondo nyiew kuome dhahabu, jogo nego bi ire mondo migi chiemo, jogo nego bi ire mondo changgi, to oganda gi ok dwa biro irgi mondo timo nade, mondo ginwang' lokruok mar chuny. Ahinya gima ne chando Yesu ahinya ne en gima iluongo ni lokruok mar timo nade, mar chuny. E buk mar Mathayo 11:23 wacho niya, to in dala mar Kapernaum iparo in tingri malo nyaka e polo koso? Oyo ibiro boli piny mana e piny jomotho. Nyiso ni oganda gi bende ting'ore malo to ok gidwa biro ir Yesu nikech Yesu dwaro jok modwokre piny nyaka timo nade, nyakelo. Nitiere piny mar Sidon, nitiere piny mar Sodom. Oganda go ne gin kod timbe moko makoch. To kipimo ting' makawuono tinwa ka ting' makawuono timo time makoch ahinya moingo piny mar Sidon, moingo piny mar Sodom japuonji. Omiyo Yesu luongo piny makawuono kowacho niya, joka ne timre ga macha nok gineno honinigi. Joka ne timre ne ga macha nok ginwang'o thuolo mar somo weche matidwa somo kawuono gi. To un kod muma kaachiel kod jonabi kaachiel kod joyalo manyalo yalo nu to pod utimo kamae biro bedo nu malit. Yien amre tieki. Jandiko wacho ni Mathayo 11 ema kelo lokruok kuom wach mayudre e Injili mar Mathayo. Weche mane kwedo bombe man kod nengo e Galili ne gin matekie moloyo kuom mosewinje e Injili. Yesu nok dwar dewo wang', to noketo lwete mana kuom litno. Ne oriwore kod joma ok owinjore, wacho ni onyalo weyo richo nenenre ka mibadhi moro e nyim jotend dini nikech ang'o, jal mane nyalo weyo richo kende Nyasaye. To Yesu biro ka wacho niya, ni anyalo weyo richo. Wacho ni nok donjne gi jogi, gimomiyo nok donjne gi jogi nok believe ni Yesu nang'ono en Nyasaye. Wach mar adek mantiere iye kanyo, wach mogik. Kapok wabiro mondo wagol oko ting' magwa, dwarre mondo wayang ni ok wanyal ting'o gi kendo atimo nadi wawegi. Nyiso kara Yesu monego bed biro mondo ting'nwa gi. Biuru en wach moko timie yiero. En ochung' ni gima nyaka tim mondo ng'ato oyud yweyo. Akidya puonj bende winja. Erokamano ahinya. Biuru en wach mokitinye yiero nikech ang'o, there is a consequence mabang' ka ok itimo yiero no. Kata koki idhi ir Yesu mondo iyud yweyo to tuono negi tineno, chandugno tere tineno. Wacho ni biuru ira mondo miu yweyo. Nyiso ni samoro kok ibiro ok en wach mano bende ni ng'ado kata itimo kata ok itim. En wach mano chinji san biuru bende hulo ni wadwaro mondo wachiw tekowa duto mondo koro kik bed e tekowa. Mane wacho bende koro wantiere kanyo. Wang'e anena odiochieng' moro machielo kata ticharo wacho ni rwakuru lota kuomu. To
ma iwacho ni koro penjo ne ntiere kanyo ang'o midwa ni mana mondo wakachakwa ka lotewa wachako kuom Yesu to nosegolo pekwa duto bende wacho ni mondo watim ang'o mondo wayud yweyo mar adiera jayalo ka koro ang'o mabende koro wadagine wach mane mabende koro imiyo wakae nikech nyiswa ni bang' chik mokwongo mar chuno ni nyaka tim biuru e Mathayo 28 mana 11 chike moko ariyo mochunore ni nyaka tim nochako oluwogi e Mathayo 19 mowach ni rwakuru to kod ang'owa puonjreuru kendo weche ariyo giwacho ni kelo pach jowinjo mag Yesu to kod jogo mane somo wechegi kuom Yesu nyaka wakaw ne lote kendo wapuonjre kuome. Rwakuru lota kuomu ka Nyasaye ne temo wacho ang'o kotenore gi bugni. Japuonju nitiere weche malit ahinya. Achiel kuom gin misigo mapek mane jo-Farisai kaachiel kod jopuonj chik nokawo moketo kuom oganda. Kendo jo-Farisai kod jopuonj chik gin jogo mane puonjo chike ma gin giwegi ne ok ginyal rito. Omiyo oganda nobedo kod ting' mapek ahinya. Kendo ne wafwenyo ni kata mana chik ok wanyal rito ka ok Yesu ema okonyowa mondo timo nade mondo warite. Mano mineno ka seche moko nikech Yesu wacho niya ni ka ng'ato ng'iya chi ng'ato to ng'atno oseterore kode. Dogineno ka en chik ma rito bedo matek. To ka ng'ato Yesu muonyo tineno ka koro rite bedo timo nade bedo mayot. Mano miyo jandiko ka wacho ni rwakuru lota kuomu to nyiso ni tiere yot moro mitimo nade mibiro yudo. Nyiso ni en luong ma itimo mondo oganda opuonjre kuom Yesu japuonje. Yena mondo awach weche manok ahinya. Bang' biuru chike moko mochuno noluwo Mathayo 11 wesne 29 niya number 1 rwakuru lod number 2 en puonjreuru. To koro puonjru kuom nanyocha napenjo weche moko maseche moko nyalo minyiero ka nyathino kawo thuolo mar mondo puonjre kuomi be ineno ka nitie gima nyalo puonjre kuomi manyalo konyo ngimane makiny. Afwenyo ni jonyuol mang'eny ka paro ni nyathi nyalo puonjre kuom nyathino nyalo dhi jena mochwere mnyaka chieng'. To nitie jala achiel kende miluongo ni Yesu Kristo mowacho ni biuru mondo utim nade urwak lota. Number 2 owacho niya ni biuru mondo upuonjre kuoma. Nyiso niya nitiere puonj mwanwa kuom Yesu. Step number 3 wacho niya ok wating' lote to twewa kode lode achielno nikech lote yom. Lodi mar Yesu yo ok ni ka ng'ato dhir Yesu koro kadhe chandruok. Nitiere chuny moter nyangu ma ng'ato nwang'o koter kuom Yesu. Manyiso niya wan wang'eyo nyangu mar ringruok to Yesu miyowa nyangu mar chuny mobolore, chuny motur. Mabuk bar ngech 4:23 wacho niya rit chunyi nikech chunyi e kama ngimani nitiere. Koro Yesu ture to bedo mobolore to wacho niya chik ma jo-Farisai ka chiko jopuonj chik noketo ni nyaka riti matero nyangu. Koro onge kod gimoro kuom nikech ang'o osetero nyangu mar chuny. Akeni winjo wachno. Omiyo japuonj wabiro bedo dhi nyime mondo wanon weche manok ahinya kata madongo ahinya kaka wamedo dhi nyime. Wach maduong' en ni kwarwako lotwa kuom Yesu to wabedo kod ting' mayot ahinya ni wapuonjre kuom Jawar. Nikech en kende e japuonj malony. Erokamano ahinya. 29:30 wacho ni rwakuru lodi mamiyo we ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yweyo e chunyu nimar lodi mamiyo yom kendo misika bende yot. Mana kaka jalo bende osedo kanyo. Wagam yweyo waduogo wadhi e tielo machielo ma wadhi ng'iyane koro kuma wacho ni amuol kendo adembora e chunyna. Ang'o ma bende puonj bende waduogo kanyo mana chenro ne mar WUODH GENO. Machiegni kendo bang' wuok e yweyo kanyo bende wer momiwa kanyo to kod Revival Singers Gambo wer maler terwa bende tielo mar ariyo chenro ne mar WUODH GENO kidieny mar lesson jayalo Dickson Duor mar kachoke stima wantiere godo kae kendo wadhi nyime e yorno makare ahinya. Waseng'iyo kanyo wawuok e yweyo kwa rwakuru lota kuom wayudo ni mar Nyasaye yom ahinya to kendo yot. Amuol kendo adembora. Amuol kendo adembora. Mano wach ma bende ka wesne 29 rumo. Adembora e chuny. Wes ma 29 rumo. Kamano ka urumo. Jalo ka puonj mare mar ang'o ma bende kor wayudo kae. Amuol kendo adembora. Message mane ma bende biro kae kotenore gi wachne. Puonji somo weche malich ahinya ma seche moko nwang're kuomwa to nego walame Nyasaye mondo giyudre. Na fwenyo wach moro manyalo chiwo kuya ahinya.
to mae wach mana afwenyo kendo nasetimo ne utafiti kaluwore kod buk mar Jayala 1:13 mawacho niya, an Solomon naketo chunya mondo afweny gik matimore e piny mondo ane ka gitimore achiel kachiel mondo anwang'o wechegi. Omiyo ka nafwenyo to nawacho niya, Jakristo ineno e seche ma koko nitie, e seche ma masira nitie, kod e seche ma okadhe chandruok, e seche mokadhe pek, e seche ma tuo moro donjo matek kabisa, kata e seche ma ywaruok obedo e pacho. Yesu chako topic, amuol kendo adembra e chuny. Manyiso ni ibro neni ka in kod kido mar Kristo e thuolo ma koko ing'eni Jayalo japuonj Jesse sani ma ng'ato pok kwenywa ni ok nyal ng'enwa ja Kristo. Ka ng'ato biro mbokadhonwa e studio kato wacho ni ot mutie mar studio ni lobni ne lopa. Koro kanyo midwa ne kin ja Kristo kata ok ja Kristo nikech ng'ato biro claim ni lobni ne lope. Ti bende gitung' moswe wuogo panga igolo koki. To Kristo wacho ni amuol kendo adembora. Nyiso niya ka ja Kristo en ng'at matero wach mos. En ng'at matero wach gi muolo. En ng'at makawo wach okete timanade ewi mesa asti wuoye. Mano wach namba 1 matiere e kanyo. Winji gima jandiko wacho. En adiera ni ji mang'eny ma pinyni kwano ka ji opogore ahinya gi gima Nyasaye kwano kaka gik mowinjore kendo man kod nengo. Wara kende mano amuol kendo adembora e chuny wach ma bende nitiere kanyo wach ndembruok kod muolo mar Yesu ne neno maber moloyo mano mar Musa. Koro Musa nya waro ji to Nyasaye manya bende waro ji nikech lota yom no wacho no rang'inje 11 ni 20 nyaka 30 nikech lota yom makoro wachomo 30 kucho wasefwenyo e kinde motelo kaka Mathayo tiyo kod lodi e migawo ne kaka jodini mar Juda ne tiyo to kod wachni kendo ne ndiko moko e muma manyien wuoyo kuom kaka chik ne ok owinjore makare nikech lota yom ma Jayalo nikech lota yom mano kana ko ang'eyo 30 kanyo bende gini koro wuoyo Nyasaye wacho ni en lote koro yom
Lodi ne waseng'iyo kanyo bende kaka nitiyo godo kanyo, kaka nitiyo godo e wechego ahinya manitiyo kod jogo mane luwo chike mag jo-Juda. Mano kisomo buk mar Tich Joote 15 verse 10. Nikech lot ayom. Jonyuol kinde ka kinde paro kinde mane nyathigi okawo okang' mokwongo mar dhach iluwo kod okang' machielo mar ariyo eka mar adek. E kindeno en gima nyalore ni nyathino nyalo chako kata temo mondo ochung' motegno, to ochako podho. Nyalo bedo ni nitiere pi wang' moko to kata mana kuonde moko mohinyore, to kata kamano ka nyathi osechako bedo thuolo mar wuoth to onyalo chung' malo kendo chako temo kendo wuoth podho amalo, wuotho podho chako amalo, chendo mano kama biro nuore nyadi ng'eny ahinya kapok nyathi. Ang'o ma story ni koro losonwa kotenore gi wach mar nikech lot ayom, lodi mayom waka. Erokamano. Japuonj wasepuonjore weche madongo ahinya ka Yesu wuoyo kuom Biuru Ira. Kendo wanwang'o weche moko ne anamiyo yweyo, kendo wachako nwang'o wach mono rwakuru lota kuomu, kendo wachako nwang'o wach mono amuon kendo adembra e chuny, aso wabiro kuom wach mono nikech lota yom. Lota yom ka oting'o weche moro maduong' ahinya ma janeno mar Lolwe TV agombo mondo ikawi. Namba 1 en niya, kara seche moko duto bedo kod Yesu ok ng'is ni gik moko dhi bedo mayom ahinya. Kendo jandiko wacho ni kata kod lote yom to nitiere gete moko ma seche moko matindo tindo ma wanyalo podi kadhe kaka dhano. Mano miyo japuonj mokwongo otiyowa kod story ma nyathi, kendo nyathino wanwa ken nyathi ma wuotho opodho. Oa malo owuotho, opodho ochako amalo. Dog iwinjo wechego, yani opodho to chako amalo. Iwinjo wechegi. To nitiere wach mangima kanyo niya, ni chenro makama biro nuore nyadi mang'eny kapod nyathi ok nyal wuotho maber. To kata kamano e kinde ma ochwanyore kendo opodhe, pod nitiere sunga moro matin e wang'e manyiso loch e kinde ma owacho ni baba, mama, anyalo wuotho nikech teko mar baba. Nikech ong'ere kata kapod podho moro biro bet to min nyalo kwanye kapok otimo nade, kapok olwar. Kapod podho moro nyalo bet to wuon mare nyalo kwane kapok otimo nade, kapok olwar. Mano miyo Yesu kawacho niya, ni podho moko to nitiere weche mag ngima. Kendo adiera wapodho adier. To kata kamano, nitiere lodi mayom mar Yesu. En niya, ka wasepodho to nitie ng'ama kwa ng'iyo malo to wang'e jali nyalo chako chungwa kendo japuonj. Nikech lot ayom. Wachno iwache mamit ahinya, kendo iwacho ni wuotho gi Yesu kinde ka kinde ok nyal bedo mayot. To kata kamano, en gima ber kendo en gima owinjore monego watim. Wanyalo chwanyore, wanyalo kata mana podho kaka nomiwa stoch nyathi matin kaka. To kata kamano wanyalo chungo malo kendo dhi nyime gi wuoth ka obede bathwa. Nyiso ni podho en gima nitie, to mano gima bende wanyalo wuo godo kendo mawach ni yawa. Mae kendo pod wanyalo dhi nyime kaka nyathi mathin bende ya malo, to nitiere loch moro mabende oneno ka moro mwachi gimoro koneno wuon mare bathe kanyo, ong'eni otegno. Ting'na yot. Kawuono topics mantiere wane lesson gin mamit ahinya kendo wang'inje matin. Ting'na yot. Ting'na yot mane ma bende koro ne wayudo mane muma mane osewacho ni wasomo kochakore 11:20 nyaka 30. Iwacho ni wach mane Yesu owacho mogik e Mathayo 11:30 tiyo kod gimoro madonje para ahinya. Ting' lodi nikech lot ayom kendo ting'na yot. Kwasomo 30 wacho ni kamano unu yweyo chunyu ni mar lodi ma amiyo uyom kendo misika yot. Yalo. Ting'na yot, ka ng'ato winya wach moro ni ting'na yot. Ere gino bedo kele ngima ja Kristo. Erokamano ahinya. Watiek lesen makawuono kod weche madongo ni ting'na yot. Kendo adwaro mondo awach ni janeno mar Lolwe TV ni mi Kristo ting'ni. Adwa wacho ni kata mana homa ok inyal tieko. Homa no Yesu manyalo tieko ni. Jarieko moro nondiko kawacho ni ken mar kony kata ken mar ngima to kata mana panadol nyalo timo nade, nyalo chiwo ngima. To ken mar tho kata di ringe nyaka India kata di tigi pesa marom nade. Omiyo kuongi kod Yesu nyalo ng'ado ni rieko. Wawuo kuom ng'ado rieko kaachiel kuting'na mayot ka watieke. Kod pek ma in go, jandiko wuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni Musa. Aneno ka miluongo ni Jethro dwaro mondo ng'adne Musa rieko. Ang'o miyo idwaro mondo ng'adne Musa rieko? Gima miyo idwaro mondo ng'adne Musa rieko en Musa tur kod ting' moko. To ang'o momiyo Musa tur kod ting' moko? Musa okawo tich kag mare, kendo tich mane okawo kamare ne nomiyo otur matek ahinya. To jalo biro mondo ng'adne rieko. Akia japuonj nitiere buk mar Wuok 18 wesne 13. Somane wach moro iye kanyo. Wuok 18 wesne 13.
mondo wachal jok ma tieko kodo puonjwa makawuono. Aparo kod adek wacho kama, wacho ni kiny ne Musa nobet piny mondo koro oyal ji, mi ji nochung' koluore chakre okinyi nyaka odhiambo. 18:13. To kane Jethro oneno tich mang'eny mane Musa timo ne ji, nopenje niya, ang'o momiyo itiyo tijegi ni ji duto ka in kendi ka ji ochung' koluori chakre okinyi nyaka odhiambo. Erokamano, wewe kamano. Jawinjore wacho ni pog tich. Inyalo bedo ng'at molony ahinya to tich nyalo bari ndasi. To winje ne gima Jethro biro bo ng'at ne rieko. Oganda osechiwo chakre okinyi nyaka odhiambo. Ng'at ma odumi adier mana ng'at achiel miluongo ni Musa. Ne nitie spiritual leaders bende piny mar Israel kanyo. To winjo ka ratego ni biro to wacho ni ratego ok dhi kamae. Gima tim yie mondo ng'ani rieko mondo tim nadi mondo konyi. Omiyo jalni noyie kod konyno. Awacho wach mogik. Ndiko male nyiso ni Musa nochiko ite ne rieko mane Jethro ng'ado ne kendo noketo wachno e ang'ono e tim. Gima yinyino kidwa mondo ng'ani ang'ono ng'ane rieka. Ka uting en chako duoko ng'ato mosedhi mabor kendo oweyo kendo konyo mondo chak one ng'uono mar polo. Ngiso niya ni kara ka ng'ato ong'ado ni rieko to ng'atno okonyi kendo miyo neno ng'uono mar polo. Omiyo ting na yot en niya ok onego bed watur kod ting to ne wami Yesu ting na mondo bed matimo nadi mayot. Musa kanong'ane rieko nowacho ni tho kara chandruogni masachale ochakro okinyi kodhiambo kare inyalo tiyo mayot. Erokamano ahinya. Iwacho ni kaw ting mar ng'ato gi ng'ato bende nitiere kaka konyo mondo koro ochop Kristo. Kisomo buk ma Jo-Galatia 6:2 wacho ni kawuru ting mar jowadu nikech kutimo kamano to uchopo chik mar Kristo. Wach ma bende koro pek ahinya ma watieko godo ting na yot. Koro wabiro ng'iyane nikech wasesome kawacho ni kawuru ting mar jowadu nikech kutimo kamano to uchopo chik mar Kristo. Moro ahinya nikech jomanyien bende wabiro ng'iyane na yudo yweyo e tudruok mar joot. Mondo ng'e ni kare tudruok mar joot ne ere kaka bende koro yudo yweyo biro konyo ahinya e kinde kaka Jo-Kristo bende koro dak. Wasepuonjore wach mamit ahinya kendo wachopo e giko mar lesson ma odiochieng' ma kawuono mar Biuru Ira ma wapuonjore weche ma otegno ahinya gi jalo Dickson Oduor. Penjo moro amora gimoro ma ibiro medo namba bende kadho piny kanyo e screen mari ibiro yudo mondo koro mi penje bang' lesson ni ipenje ni to jalo kama e lerna kata gima do medo en kama gi penjo moko moro ma bende koro intiere godo kokadho e chenro ni mar wuodh geno. Chopo giko kendo watieko kanyo ka jayalo tieko nwa to kod alama. Goyo ni erokamano siepon ka jiber. Erokamano kuom wach maduong' Biuru Ira. Yeko kalo kuom teko mar polo mondo uma kod teko ni kawaringo biro iro waduto nikech openji maler Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya kuom kete e Lolwe TV chenro mar wuodh geno. Mi wenda ariyo wachako dhi nyime gi chenro nikech chenro bende koro dhi nyime. En wer to en yalo to en ang'o gik moro amora mantiere. Mi Kings Talented minister mwero Ondoa Kiburi to kod Your Voice Melodies Mwangaza ler mantiere oromo kendo.